Jatandondo Buramar DCP Rigathi Gachagua ochako lieko kendo ni gimane omiyo jatend piny William Ruto thiche oko e PC en kaluwore gi okang' mane okawo mar nyiewo lowo e kaunti ma Meru. Gachagua matimo limbe mar dala adek e kaunti no bende oseyo jod bura mawuok e kaunti no mane otiyo machiegni gi jatend piny mondo thiche oko e apisi. E limbe no Gachagua ne oten gi moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Meru moriwo mane jatend migawo Mithika Linturi ka giramo ni gibiro neno ni tend Ruto tiyo mana e tam achiel kende. Shitaka moja nilipigiwa pale Senate. Ati ile makosa nilifanya pale Senate. Na wabunge wenu wameunga mkono. Senator Kadhuri amesema ndio. Ati makosa ya Rigathi Gachagua ni kununua shamba Meru. Si mimi ni mtoto ya mama? Sasa mimi nikinunua shamba Meru nirudi nyumbani nikuwe karibu na watu wetu. Iko makosa? Sasa huyu senator wenu, hawa wabunge wenu, wanaweza enda aje kufukuza Rigathi Gachagua ati amenunua shamba Meru? Ni ujinga si ujinga?